Lydia Okeyo. Apisa mag okwach kich e boma ma Nakuru omako achich moro ma itudo gi loso mbolea ma bandia kendo uso ne jopur e kaunti ma Nakuru, Kericho kod kaunti ma Bomet. Apisago nomonjo kar timo ohalano mantie Njoro e kaunti ma Nakuru kendo mako paket mag kodhi mag oduma ma bandia maromo 34,700, ogunde 18 mag oduma kod kothe mamoko. Achiel kuom achijego, Stephen Gisharu, osebedo ka timo ohalano. To po dine ouso kothego ne jopur, dine oyudo ohala maromo siling milion 10. Duol marango chal mar kothe kod cham KEPHIS okwayo jopur mondo mi obed motang' e kinde nyiewo kothe e pacho ka. The packets, zile packets za kuweka ile mahindi zile za 2 kg 34,780. Sasa ukijumulisha hizi packets na stickers na hiyo mahindi yote angeuza in the market ange make 13 million Kenya money which is tax free, counterfeited na mambo hiyo ingine yote. Now makaratasi ile tulipata na ile ambayo Kenya Seeds wanatumia haikuwa na tofauti yoyote, lakini kuna hii sticker. Hii sticker is counterfeited ambayo imeprintiwa na inawekwa kwa hiyo packet. Hiyo drum ni mashini ya kumix. Kwa hivyo mbegu inawekwa hapo ndani na inawekwa dawa, alafu inakuwa mixed. Mbegu mbegu ikitoka, unaweza fikiria tu kama mkulima ni mbegu iko sawa, lakini vile tumeweka mikakati, kuna sheria ambayo inaitwa the Seeds and Plant Varieties Act. Huyu mtu alikuwa anatengeneza mbegu gushi za ile variety ambayo inapandwa sana katika mama mahali inaitwa 6213. Tukashikana na DCI na watu wa Kenya Seed, tukiwa na support ya county commissioner na tukaweza kushika huyu mtu.